ma jowuoth mawuok e pinje maoko kowuok mano e $500 nyaka $1,000 kaluwore ni mano e mijuogo e pinje mamoko kata e pinje mathoth e piny mangima. Magi biro to komiti mano mar od bura e wi omenda lando ni gibiro chopo paro moyiedhi e od bura mano mar loko chike ma sani koro sando jowuoth madonjo e pachoka. This $500 threshold is an East African customs regulations. And I've engaged Mr. Watanga of KRA. We have had conversations. That law is going to be reviewed because the standard is $10,000. I just came this morning. I didn't see that traffic. But of course, you'll increasingly see us speaking from the same point of view because we must deliver as one. But for those who are harassed for this reason, we really want to give our apologies because if you do so, then you dissuade Kenyans from, you dissuade tourists from coming to Kenya. Sirkal gikone oyango ni koth machwe kor